wadhi nyime koda weche manyien. Sekta mar jopuonj en achiel kuom mago ma oyangi ni lwenje mag kit chwech thoro timore ka lwenje ma kamagi gin mago majuko joma chuo. Kaka Judith Omondi leronwa, lwenje mag kit chwech juko joma nie keny, to kata kamano ji manie hera to ok okendore bende yudore wechego. Lwenje mag kit chwech ma oriwo koda kamagudi osebedo midhiero e kind oganda kendo osekelo koda ka tho kata nek maka gi kacha. Paro moko wuok ni diponi ji ni kod dangni mar paro ma omiyo kedo e kit chwech medore e pacho ka. Ripot ma ochiw gi bad migawo machiwo nonro mag kwan mag oganda KNBS yango ni lwenje mag kit chwech nyalo bedo e kidienje adek. Dhawo ma ching ma ng'ato nyalo bedo ni odhiri, ogoyi, oyuayi, othali kata onegi. Mamoko gin rocho ratich ng'ato e yor temo bambe, ka moro to en wacho ne ng'ato wach manyalo rocho kaka oparo kata miyo bedo kod dangni mar paro. KNBS ogolo lipot mar nonro mane gitimo higa mar 2022 ewi lwenje mag kit chwech e kind chwech ma opogore e pacho kae. Nonro no yango ni kwan mar mon manie pacho kae ma osekale lwenje mag kit chwech ni malo kipimo kod mago mag joma chuo. Atamalo 34 mar mine mane otimnegi nonro e pacho ka oseroch ratich gi e lwenje ma ihimogo kit chwech chakre hikgi mar 15 ka atamalo 27 mar chuo manie pacho ka bende osekale chandruok makamago. E kind mon, lwenje medore kaka higa medo sudo. Mine manie kind higni 15 nyaka 19, atamalo 20 ema osekali e lwenje gi kipimo kod mago manie kind higni 45 nyaka 49, ma atamalo 42 oseyudo midhiero mag lwenje mag kit chwech. Mon ma osekendi idhaogo moloyo kipimo kod mago mapok okendi. Kirango lwenje mag kit chwech e counties, mon mawuokie kaunti ma Bungoma irocho ratich gi e yor lweny mag kit chwech kipimo kod counties duto mapacho kae. Bungoma otelo kod atamalo 62, ka mon ma Mandera ema thothne okali e dhawo mag kit chwech. Atamalo 54 mar mon irocho ratich gi e yor dhawo kod chuogi kata joheragi, ka atamalo 34 to gin mago ma ikedogo kod joutegi mane gisewerego. Dhawo makwako chuo mapacho ka. Atamalo 28 mar chuo ma osekendo kata manie hera irocho ratich gi kod jopuonj, ka atamalo 20 to ikedogo kod mondegi magidak go kata joheragi. Jogo mathothne kedo kod mon mapoko kendi kata maonge joheragi gin jopuonje ma otelo kod atamalo 33. Jonyuol mamine ka achiel kod mine maminasi to nigi atamalo 25. Ka mago mathoro kedo kod chuo mapoko kendo to gin jopuonj kod atamalo 46, ka iluwogi kod mago masomo e skul achiel kata manie klas achiel. Atamalo 13 mar mine manotimnegi nonro oseroch ratich gi e yor bembo, ka atamalo 7 mar chuo ma bende ne otimnegi nonro oseroch ratich gi e yor bembo. Lipodi ni oketa yanga kawuono ni kinde te ok en joma mine kata mana chuo bende kali midhieche mag lwenje mag kit chwech. Judith Omondi, Ramogi TV.